Odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro machielo mar Penj Laktar. Kaka Ramogi TV, kamwacho ni ngima en mwandu. Mabiro tayo chenro ni en Ruth Otieno, kenda mor mokalo ni wendo wa, profesa wa, ntiere studio kabu miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge en wuod kanye. Olonye weche mage kato en wuone modhi miwa Twak kwa kara topic, makawuono machiegni prof e Penj Laktar, bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano. Yes, an Professor Joachim Osur, an Laktar, machiedho weche madhi gi weche ma affect timo hera, waluongo ni sexual medicine gi dho Kisungu. Yes. Ngini thothne seche miwacho ni sexual medicine, ji thothne ok parga ni weche mag hera onego beni ikete chenro mar Penj Laktar, kata onego beni rocho ngima ng'ato. Mulna kama tin kapok wadonje Twak daktari. Wechego ema chando ji mang'eny kabisa. Nikech ka ji ok nyal timo hera nikech tuo odhi e yorno, to o affect the whole family. Ka ng'ama dichuo nigi shida ma miyo ok onyal timo hera, kata dhako weye. Ka dhako be nigi shida ma miyo ok onyal timo hera, kata nyathi ok onyal yudo. Koro en shida. En shida manyalo affect the whole family. Nyalo miyo kata ji divorce. Nyalo miyo ing'eni family e foundation mar community. Koro ka yor kitanda kono ok ber, tiyudo ka weche ok beyo the whole community. Familia emise mar oganda, omiyo ka ponono ni weche ok beyo e familia to chandruok nyalo bedo. Gimomiyo wakelo ni Twak ni odiechieng' ma kawuono sani thothne nyithindo oloro skul. Ginyalo bedo nyithindo mantiere sikunde mag sekondar, mantiere primar, kata nyithindo manitiere e kuonde tiegruok mopogore opogore. To nitiere weche ma kokwa wacho negi kata kokwa go kodgi mbaka to moro ok dhi bedo maber ahinya. Emomiyo kawuono wadwani waket maino e go mbaka, wuoyo gi nyithindo e weche mag hera. Mane Twak odiechieng' ma kawuono. Koso kamano prof. Mano and very important. Ang'o momiyo en important? Ing'eni ji paroga ni ng'ama nyathi gigo ko affect. Chon kane ji dongo, aparo ni some of us had it, but not so much. Ne nigatie kaka kwari kata ne rugo ni mbeknigo. Puonji e weche kaka onego i-treat opposite sex. Ka in ng'ama nyako kata kapok idhi tedo, ni puonji gik ma idhi expect kidhi tedo. Kendo inyisi ni onego ichak timo gi karang'o. To tinde nikech systems wa mag traditional systems go onge. Ji dongo ma ok ong'eyo what to do. Koro iyudo ni nyathi kia gimotim. Moko bedo assaulted. Moko timo gigo kong'eyo but at the wrong time. Koro yudo ni weche mang'eny wuokie, gik moko kaka ich. Nitie nyithindo mang'eny mane skul, pod tindo konego bed ni gin mege, to giseyudo ich. En achiel kuom problems maduong' ma Kenya nigo. Kendo gik moko ka HIV. Ing'eni sani tuo mar ayaki oduogo matin kuom ji te, lakini kirango nyathi manyako, giyude mana kaka chon, kendo rates gibedo mang'eny moloyo jomoko. Nikech gik matimore nigi. Ng'eni nyathi manyako nigi waluongo ni risks mang'eny. En joma dongo range, age mates ne be range. Koro yudo ni e weche mag timo hera gi gin at more risk. So nitie tuoche mang'eny mawuok, nyithindo nyalo drop out of school nikech weche mag hera go. Nitie kata nyithindo ma yawuoyi mabe kendo we school. To pod gin nyithindo, gin below the age of 18. So wuoyo gi nyithindo e weche mag timo hera en gima important. En important nikech future mar nyathi. Ka ok orange maber to ketho future. Ka nyathi otimo hera at the wrong time, to future ne the whole of his life odhi bedo gi shida. Yeah. Prof, moro wanyalo ng'iya ka ing'iye kaka jagono molonye wechegi, kwa ng'iye kaka oganda. Debe ni ang'o matimore momiyo go mbaka, wuoyo Twak, de mane puonjo nyithindo odok piny kata gionge, kwere mane wuoyo gi nyithindo, jonyuol ma bende nitiere kod nyithindo. Sani koro dich menyo mokalo, ote kata Twak, puonjruok otende weche mag hera gi nyithindo gi sani koro nyalo golo kanye? Ing'eni wuoyo weche hera ok yot. Emomiyo aparo ni we nigi joma dongo mondo wuo gi nyithindo. Ka in gi nyathi, ka in parent, yudo ni tek ahinya mondo ichak nyise wuoyo gi nyathi e wechego. Nitie stigma moro kanyo mamiyo obedo matek.
To koro sani ng'eny ji ok odak gi grandparents kata gi uncles gi kata gi aunties gi manyalo wuoyo wechegi, nikech chon ne nigatie less stigma. Kiwuoyo gi auntie kata gi uncle kata gi grandparent, ne yot molo wuoyo gi parent. Koro ne ginyalo nyisi gigi, ninyalo penjo gi anything without fear. To sani koro ji ok odak gi wedego, ng'eny ji odak mana gi parents. To parents yudo tek e wuoyo gi nyithinde wechegi. Koro nyathi dongo kokia wechegi. Koro iyudo ni nyathi puonjo nyathi wadgi. Ng'eny gi nyithindo learn from their own peers. Gima nyathi wadgi opuonje, to nyathi wadgi mapuonje ni bekia. Yeah. Ae ng'eny gi sani nikech gin gi simu. Simu ing'e ni nigi internet. Wawacho ni the fastest growing industry and pornography. It is the fastest growing industry, multi-billion. Joma uso pornography, nitie a lot of money in it. Nikeche ji dwa ng'eyo gima timore, how to do sex. Onge ng'ama puonji. So what do you do to in gi simu gi internet? Idhi kanyo, ichako rango. To nitie nyithindo mang'eny mar learning through that. To gi learn the wrong things. Gi end up timo the wrong things. Nikeche that's the only source of information. Yeah. Gi learn the wrong things, gi end up ka gitimo the wrong things. Tenenia gipuonjore gik mok kare kata gik maricho, ok puonj gi gik mowinjore, ae to wangi timo gik mok kare, gik ma ok owinjore. Emomiyo wantiere kod twagni mar twagi nyithindo e weche mag timo hera. Nyakwara Mugia Jwang' biwinjo kuma twagni ochomo. Nikech samoro pek ni wuoyo gi nyathini e wechegi, emomiyo wantiere ka mondo wago mbaka wanyisi kaka inyalo time kata wakony nyithindo wuoyo seche magin dalane. Sexual health en ang'o prof? Gi dhogi kaka laktar, kaka jagono molony. Health and gidolo iluongo nango wellness, health, ngima. Sexual health and health madhi e yore mag timo herago. To kirango, awacho ni parents mang'eny nigi shida yorno, but nitie parents mabiro makelo na nyithindo mondi wuogo for various reasons. Aparo the latest manyocha na yudo en mama mokelo nyare ni monda puonje kaka itiyo gi contraceptives. Nyare en ja form 2. Tapenje ni to mama isewuoyo kode? Onyisa ni adwa we wuo nikech wuoyo tek. Koro awe wuo consultation room, nyise gigo te, nyise risks, mondo kodwa timo hera to ng'e what to do, protect herself. To ng'eny ji paro ni kitimo kamano ti encourage nyathi mondo odhi otim hera. Kendo gima waluongo ni sexual education, ji oluore kabisa. Giparo ni kipuonjo gi wechego to ginyalo dhi chako timo hera at the wrong time. But kirango pinje, countries ma sexual education no itimo, ma nyathi puonjo, waluongo ni age appropriate, ipuonje from a very early age mondo ng'e dende. Inyise ni kik ng'ato muli kama, kik expose some parts of your body, ibed careful kuonde ma risky, gik moko kamago. Ipuonje wechego at a very early stage. Kochope age moro ma koro chako neno periods or chako bedo gi beards, inyise gima sex en, kaka itimo sex, tuoche manyalo wuokie, pregnancy. Kuonde ma ipuonje ji wechego, age appropriate sexuality education, ji dongo kong'eyo what is right. Kendo gi restrain themselves. Ka gidhi timo hera to gitime ka ging'eyo gima gitimo. But wan ma ok wadwa nyiso nyithindwa, ma ok wawuoye, ma en trial and error. Nyithindo try to make a bad mistake. Sani achiel kuom shida ma wan go waluongo ni wan gi triple problem. Achiel kuom shida go en teen pregnancy. Pregnancy mabiro ka nyathi en teenager. Teenager ing'e ni chakore age mar 13. Nyathi ma ja higni 13 yudo ich. Ging'eny. Ae gi HIV. New infection. Ae nyithindo gi bedo married early. Nikech koro kiseyudo nyathi ka in 13 years old, most likely parents ni be onge gi nyalo. Kori ikawo nyathini ni, in nyathi tikawo nyathi nyuolo, idhi tedo.
waluongo ni child marriage. Seche moko HIV be iseyudo. So because of lack of knowledge, nikech ok wapuonj nyithindogi, ok wadwa wuoyo about sex, wan ga lot of problems e yorno. E community anyola. Nyithindo mang'eny ngimagi kethore. Nikech ok wadwa wuoyo nigi weche sex. Koro ka ng'ato kelona nyathine kaka okelna ma wachoni, inyalo yudo ni jonyuol mang'eny wacho ni to mani ketho nyathi. Idwa ni mondo ng'e contraceptives nang'o. Idwa ni onyise wechegi nang'o dhi kethore. But ka ok inyise, en gi simu to en gi internet. Odhi rango kaka ji timo sex. Odhi rango pornography. Next thing, odhi temo. Without protection. Odhi yudo tuo, odhi yudo ich. Then we end up with problems. Yeah. Makore na sakol mok room. Yudo ka en anyuola ma nyathini nonyuol ka pod otin, ng'ama puonje makare onge. Samoro nyathine bende dhi dongo e situation mana mane odonge cha, nyathine bende chak mako ich kod weche makamago. Prof chien kanyo iwacho ni nitiere kaka nyithindo gi biro puonjore gigi kuom nyithindo wetegi kata kokalo kuom simu, to gipuonjore gik ma ok kare kata gik marong. Ang'o gini mathothne ok kare kata ma gipuonjore ma ok onego bed ni gipuonjore kowuok kuom peers gi kata kowuok kuom simu? Ingeni timo hera ok en physical act. Ok en kaka animals time. Ni iyudo feelings tisemana dum kuom ng'ato titimo hera. No. Timo hera is guided gi values. Nitie joma gin Christian and guided by Christian values. Nitie our own family values. Value gi dholuo en ang'o? Chike. Chike ma idongogo. Ka in Muislamu in gi chike ma ipuonjigo, midongogo. Kata mana e community, depending gi community mi ae, family mi wuokie, nitie values. So sex and part of those values. Onego bed ni time within those values. Nitie jomo believe ni sex onego tim mane marriage. Mano belief gi. An daktari, I don't okapuonj values, jinigi values gi. So kama no value ni, it is important ni mondo idag within value go. Ka ng'ato timo gik ma ok odhi gi values ge, ng'enyne ema kelo gima waluongo ni mental health problems. Ichako bedo guilty, you lose self-confidence, you lose focus, ibedo gi depression. So sex fall within values mag ji. Nitie gima family ni osebedo ka puonji from the time manonyuoli. Gima gi believe in, kako ne gidagi. So ka okitime kaka dwarore within those values, tiyudo ni nitie shida. So ka ng'ato kopuonj kaka sex fall within values go, motime nikech onene internet. Kata nyathi moro wachone. To duogo oyudo ni ase anoi atimo gimarach ne family wa. Ibedo gi shida, mental problems. Yeah. Nyakwara Mugia Juang ma en Twak kama adwaro ni mondo mi wawuo kodi mang'eny. Gimomiyo wadwa kodi mang'eny kana chako chenro wacho ni sani nyithindo ni dala, jonyuol bende nitiere kodgi, samoro jonyuol odich. To nitiere gik manyaka wapuonji, nitiere gik manyaka wawuoye. Emomiyo achako ya line wa mar SMS. Namba mar SMS en 36000. Penjo te manyalo bedo godo kotendore kod Twak gi nyithindo e weche timo hera urna SMS 26000. Wakawuoyo ka waduogo tabo chako gi SMS kaito wadhi nyime. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Kora yude. Adwana nyisi ni jumani wadwa dhi bede slaughterhouse kata kihero kar yeng'o. Biseng'eyo gik matimore kapok ring'o nochopo ne mesa. Mondo obed gi jayeng'o nyaka odhi e pim mar thieth mar odhi e pim rembe ka en ng'ama ngima nikech ok oyiene ng'at matuo mondo handle chiemo kata ring'o ma dhano chamo. Koro ring'o ni kwasepimo mwahakikisha nober to wagoye rabasta. Kidhi ng'iewo ring'o e bucha ni ring'o ni oae slaughter. Ticha beach kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kamela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Abro paro ni nambwa mar SMS na ria deka uchiel no Twak gi nyithindo weche mag timo Hera. Winjo ni kao kwa Twak kod giko kwa weyo kod gito gin weche adek madongo. Weche mag mako ich mohiu, weche mag gamo kute magayaki, weche mag donje keny mohiu. Yore gi mag somo dhi kethore. Tiende ni gima makiny bende okethore. Emomiyo Twak ni en Twak mantiere kod pek mokalo. Amor mokalo prof ni antiere kod penjo mowuok kuom jok matindo gi. Owacho kacha ni luonge ni Baraka penjo kacha ni ya prof. Awinjo makare penjo nani en ere kaka wanyalo geng'o feelings magwa wan kaka jomatindo nikech samoro gigi bende watimatima ka dendi ema udhiri mochwali kipo tipo ka osetimore mano Baraka. Ing'e ni kionge feelings matiende no kin normal. Feelings gin normal. Kendo gima duong' en ni onego bed ni wapuonjo nyithindo kata kapok feelings go biro ni at some point ibiro chako bedo gi feelings. Mostly feelings go biro from age 10 kama 11, 12, 13. Kagi chako neno periods o kagi chako duondgi bedo ka gin yawuoyi. Ichako bedo gi voice mar ng'ama dichuo, chako bedo gi hair, waluongo na adolescence. Then feelings go biro. En a normal thing. In fact, ka ng'ato onge feelings to mano kedo chandruok machielo obiro wachiedhe. Koro gima duong' en ni opuonje ni kiyudo feelings en a normal thing handle go nang'o nikech kanyo ema shida nitie. It is not the feelings ma en shida en ni ok wasemiyo nyithindo knowledge gi capacity kaka ginyalo handle feelings go in a way ma ok gibed gi shida bang'e. Emomiyo wantiere ka ere kaka ginyalo handle feelings gi eyo ma ok dhi miyogi chandruok e ndalo mabiro nikech achaka yudo penjo machielo mowuok kuom Godi bende penjo kacha ni ere kaka nyalo manage feelings. Wach mar feelings kaka ginyalo manage prof. Feelings ing'e ni kiwuoyo about it kanitie ng'ama nyalo wuoyo go about it gimi feel gi how to handle it in gi mentally ing'e ni
nitie ng'ama nyalo bedo kaka mentor mosedhi through all this. Emomiyo uncles gi aunties gi grandparents ne gin ga important. Ng'ama inyalo dhi tinyiso ni kawuono aneno nyako to awinjo ka ahere. Or ka in nyako aneno ng'ama dichuo to awinjo ka denda obedo gi hit matin. A manage go nang'o. To dhi nyisi what to do. Ok onegi suppress those feelings. Onegi talk about them. Onegi wo about them. Gi kaka inyalo handle gi. Mano is a normal thing. To king'e kaka inyalo handle gi, ka nitie ng'ama nyalo konyi anytime magibiro, tiwuoyo about it to konyi. You are going to grow into ng'ama ong'eyo hero ng'ato in a right way. Nikech at some point, wadwa ni feelings go turn into real love and ibed gi life midwaro kidwa bedo gi family ma meaningful according to values ni. So kaki handle gi up to that point to negibed gi ng'ama mentor it through. Nikech en a very difficult stage. Ing'e ni ka onge ng'ama mentor, feelings go can be so strong. Iwinjo ni ng'ato ringo we school, odhi okendo kata okendi. Ipenje ni to wiber, ionge kata pesa, idhi pidho dhako ni nang'o gi nyithindo. But because feelings were very strong, giparo ni inema, you are not thinking. Oneno ni inema wirach. Inema wirach, yeah. Kendo nyalo penji ni to indoge ni kendo ma inyuola. Yeah. Prof, kuom dakika achiel. Winjo kiwacho kacha wach mar wuoyo go mbaka, pimo ne ng'ato my trust, kotenore kod feelings ma intiere godo. Nyakwara Mugejo ka unjo matindo winja kaka godi gini aneno ka achiel kod Alex kokalo ote machuoka. Adwa ni bede ankono kuom dakika achiel. Kopogore kod wuoyo gi ng'at mo trust, ere kaka onyalo ni wacho ni kik gibed suppress, ere kaka onyalo manage feelings go. Opimo nini aneno nyako moro maberna. En nyathini ma nyako ma ja form 2. Obiro monyiso kata waigi kata inonyisi. Ere gimidwa nyisi, ere kaka odwa control, ere kaka odwa manage. Bedna anko no kuom nus dakika. Ing'e ni let me not even be an uncle nikech an gi nyathi ma nyako. To wawuoyo ga very openly. Wawuoyo openly nikech an ema chako ga weche go. Ine michako. Yeah. Tiene ni jonyuol onego initiate. Initiate. But initiate openly gik ma ng'ato experience. So kind gi daughter form 1 form 2 onegi penje ni to be nitie seche mi feel ga ni hero ng'ato. Feelings go biro niga. Gidhi nyisi ni yes. In fact gidhi nyiero giwuoro ni what are you up to? But kise open up space no to gibiro nyisi ni an gi feelings go. Or my daughter comes and tells me nitie japuonj na moro mosebedo kachanda. Odwa ni mondo wa have sex. Kora aneno na bia Penj, what do I do? Then anyise ni no, mano is very wrong. Nikech japuonj okonego bed ni make love kodi, ni have sex kodi. Japuonj onego bed ni an kaka janyuol ni okonego bed ni utimo gik makamago. Koro kotimo ni kamano, face the japuonj, nyise ni it is wrong. Kata kapok involve her. Mondo bed gi that ability to protect herself. In fact, ka in gi nyathi manyalo approach japuonj manyise ni no, that is wrong, japuonj no will never do that to another child. So giving them capacity, chako wuoyo no, ng'eyo gima gidhi through, being open. Ing'e ni gima rach gi jonyuol mang'eny en ni ok wadwa wuoyo about sex. Kiyudo nyathi nigi condom for example, the first thing inyalo goye donge. Kati nyalo buok matek. Ibuok, ipenje, iyudo kure, itimo gang'o. But think of the other way around. Nikech ng'ama nigi condom, most likely already otimo hera gi ng'ato. So ber mondo bed gi condom no or not? Ber mondo bed go. Yeah, nikech ka ok obedo go, odhi bedo gi shida. So nyithindo gi ong'eyo how you react. Ka ging'eyo no kidwaga wacho weche go, they keep off. Ok gibi wuoyo kodi about it. But ka ging'eyo ni in open, maginyalo biro maginyisi ni kawuono gimoro timore ma pok otimorega, akis ng'ato. Then inyise ni ikis ng'ato. That is normal. En ng'ami kiss. You know, then you start talking. Is it ng'ami hero? How did it start? Udwa dhi kode kure, this ng'ami kiss ni? Do you have a future with this person? So it becomes a normal conversation. But konyisi ni kiss ng'ato, tisegoye. The next time modi kiss ng'ato, motim other things, okano nyisi, obiro mana nyisi ni, I miss period.
then you have more problems. So let us open up kaka jonyuol or uncles, aunties wanemwachak gi wuoyo wechego even before nyathi owuok. Okay? If you are open to them, miwacho wechego gibiro ng'eyo ni then I can always talk about it. Ka yudo shida, I can always talk about it. In fact, the first day magibedo gi sex, they will come and tell you it happened. Gibiro nyisi, I'm worried. I don't know whether I made a mistake. Gibiro nyisi. Ka ging'e ni you are accommodative, inyalo winjo wechego, ti accommodate, ti advise gi. But if you cannot, they will never tell you. Ting'e ni ng'eny jonyuol, kata mana at my age, my parents are not alive, but assume ni agin tie mangima. Parents still assume kata ka in married ni, those are things. Mago gik mok inyal timo. Magik mapok ni winjo kata. We have to accept nyathi ma en adolescent mose chopo age makoro en gi feelings. We have to accept ni gigo gi face gintie seche moko gitimo sex no, whether we like it or not. So we need to talk about it mondo wamigi the right information, guidance, mentorship. Nyakora Mugejwang' winjo wachno en twak ma wane manyaka wachaki. En twak Nyakora Mugejwang' manyaka ing'iyo ni to untiere kanye, tugo mbaka mane, to kapo nono ni oneno ni in jagono ma usiko gera sate, isiki yuko irigi ayany kachiel kod idwa ni mondo migori kodgi, ogibi wacho ni kata matinte mang'wa bedo kod chandruoge ka. Daktari penjo ng'eni ka mokalo. Kijana moro penjo, ang'eni en kijana nikech wacho ni kapo nono ni parents gini busy, who will you share with? Ibrogo mbaka gi ng'a. Mano en penjo ko kuom hari ama kama kaka kwa duogo to in machako kodi omiyo Nyakora Mugejwang' kik dhi mabor kata matin kikisode. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Kora yude. Adwana nyisi ni jumani wadwa dhi bede slaughterhouse kata kihero karieng'o. Biseng'eyo gik matimore kapok ring'o nochopo nie mesa. Mondo obed gi jayeng'o nyaka odhi pim mar thieth mar odhi pim rembe ka en ng'ama ngima, nikech ok oyiene ng'at matuo mondo handle chiemo kata ring'o ma dhano chamo. Koro ring'o ni kwasepimo mwahakikisha nober, to wagoye rabasta. Kidhi ng'iewo ring'o e bucha ni ring'o ni oae slaughter.
So we as a people have decided we are going to unite across borders between the Tanzanian people, the East African community, and to ensure that we put a check on the excesses of these governments. We want governments that are led by the values of human rights at the center of every administration. Jokedne ratich oganda mane omaki e piny Uganda oseo jotend pinje Afrika ma ugwe e wi sando jopiny. It behooves us to be much more responsible, much more circumspect when we insert ourselves in the political processes of other countries. Jo-Kenya modhi e pinje maoko nyis ni owe donjore e siasa mag pinjego kendo girit chike mag pinje ma gidhiye. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data. Migao mar somo kwedo report ni nitiere sikunde manyawawa e pachoka. Wasea olainde wa mag simbu nyakwara monge jwangi nyalo go simu inyalo ro ote machiwo kawuono wagwa mbaka. Kawuono wagwa mbaka mondo mwangi kaka ji duto te nyalo konyore ahinya joma pod tindo. Prof ne wantiere kod penjo mar inyalo paro ne penjo mane? Kata kamano abro yude kapok wadhi mabor. Ne en Hari ne wacho kacha ni ang'o minyalo tim ka parents odich ma jogi odich wadich. To gin bende gidwan mondo mi gigo mbaka. Mano is a problem on go tinde. Ang'eni parents dwaro pesa mar chulo fees, parents dwa dongo kuonde ma gitiye, gi develop professions akia ang'o, mago gin important gite. But en a big mistake ignoring or neglecting nyithindo. Nyithindo chako learn from housemaid, ka gitieko learn from housemaid, they learn from their peers, then they go to the internet. Then bang'e, kan gitimo gik ma ok wahero, to wachako blame gi. Ing'e ni nyathi learn from you, luwore gi gimiwacho, gi gimitimo. Ka in kode close, to neno from the beginning what you do, to learn from that. Giminyise be or learn from that. Koro at a certain age ma koro wawacho ma ji chako bedo gi feelings ni. Kane pok gi learn from you what is right. Gikia gima ber from you, pok inyiso gimi example of a good thing. Then you expect gi ni gitim the right thing. Odhi time nade. So wami nyithindo time. Ang'e ni en a very difficult discussion nikech chiemo be nyaka wadhi dwaro. But wabed conscious ni nyathi dwaro mondo odong gi parent or learn from parent. In fact, ka nyathi nitimo timbe maricho en a reflection of who you are. Mano e gima somo from you. If you didn't give the child time, give direction, then odongo like that, otimo what they know from the house, from the family. But kind close to them, when they face feelings ma wasewinjo kaji wachogo and other problems in life, they will fall back on you. Of course, okeni, you will always have peace gi nyithindo. En tungni nyaka bedie. Nikech kaka janyuol ni mentiere line midwa ni olu. Nitiere gimidwa no tim. Samori ndi pitego beda janyuol makare. Tido ka ento kendo koro obalo ko machielo ni miwato koro. But can it trust from the beginning? Osedongo gi that trust usebedo siepe from the beginning. At least 80% of gik motimo dhi bedo gik mose learn from you. Nitie stage moro ma koro gidhi out, gichako learn from friends, but mani puonje pod do. Akawi simbi James kiena. Okay. Hello, Penj Laktar. Hello, Ruto. Why the speaker to kuka bonde tiro kuwa? Maching James wawinji? Kaka mtetwa. Binyime James? Koro apenjo Laktar niya. Kapok puonjo nyithindo kaka onego bende ubi mondo kapok gichako donjo kata Hera, inyalo timo nang'o to kaka wan jonyuol, wanyalo bedo gi nyithindo thuolo, wanyalo puonjore kodgi kapok donjo e weche Hera. To ka nyalo tim nang'o nikech samoro iyudo ka nyithindo moko ni busy, to nyithindo moko be kata kibedo go piny nidwa puonjo,
samoro bende ok winj weche mipuonjogi to koro kaka wan jonyuol onego wabed gi nyithindo puonj mabed kod puonj ni ma kitimo to ma rach to ma kitimo to ber. Koro laktar oduok ka ni to ere kaka wanyalo bedo gi nyithindo piny mondo wapuonji kapok gichako donjo e weche hera mano pacha. Erokamano ahinya kuom pachi James, kendo kanyo ema ne profesa wuoye na prof nowacho kacha ni gimitimo nyithindo gi neno gimitimo to thothne gimotimo gimitimo gik miwacho in thuolo kodgi, mano ema ne profesa wacho. Aneno ka Hari Godi ochako duogo ni kaponono ni wazazi ni wakali, kaponono ni jonyuol ger mokalo. Gero mar jonyuol ni apani ema ni temo duoko chien ni mondo mi nyaka wabed accommodative, nyaka wabed jogo ma nyalo wuoyo kendo nyalo chiko itgi koso prof. Gima dwa wacho en ni ng'ama oseng'eyo timo hera ok en ng'ama ofuwo. Ing'e ni jonyuol mang'eny neni ni fuwo nikech iwuoyo weche hera oritimo hera. En ng'ama already nigi an ability to think and make choices. Onyalo choose what to do. Ok en ng'ama ofuwo. Koro gima jonyuol onego tim, lingi winje ni to nyathini ang'o machande. Wuoyi winji lingo onyisie en be gima oparo gi gima owinjo gi gima omiyo timo gik matimogo. And don't fight back. Kiki fight. Anyalo kawo simu prof? Hello Penj Laktar. Hello. Machiegni Penj Laktar. Machiegni Mark. So, you know, Laktar. So, you know, Erokamano ahinya prof. Gima winjo kanyo maler ni kaponono ni nitiere kod nyithindo ma samoro ineno ka yoregi kata timbegi ok beyo ni ahinya, to ni kaka janyuol mawuoro itemo gayo kata itemo kwero, to ka gidok ir janyuol mamiyo to support kata sirogi. Adwa winje kamano, ere kaka onego bed ni uhandle wach machal kod mano? Mano en mistake maduong' manie families mang'eny. Miyudo ni baba wacho ma to mama wacho ma. Ng'eny nyithindo take advantage, koro gitimo gima gihero. Ka usebedo jonyuol, in mama gi baba, nyaka uwinjre e gima udwa ni nyathi otim. Kineno ka nitie pogruok e gima udwaro, dhi discuss first, uwinjre kapok uwuoyo gi nyathi. But ka mama wacho ma to baba wacho ma, maseche moko kendo baba gi mama gore, gine ma gise disagree, onge gima udhi puonjo nyathi. So joma mege gi joma wege onego winjre e gima gidwa ni nyithindgi otim. Ka nitie disagreement, uwinjru mondi kapok uwuoyo gi nyathi. Nikech otherwise, nyathi will just do what they want. Yeah. Gima wasewacho en be ni nyathi ok ofuwo. Gibe giriek, onego wawinjgi gin be. Ni to ang'o momiyo gidwa nang'o. Yeah. Antiere kod penjo machielo mowuok kuom joma tindogi, amor mokalo ni kawuono ayudogi gintiere dala. Nire kaka wanyalo weyo paro weche mag sex sate ne wacho kacha nikech atemo weyo to tama tene ni mano emo occupy upong'o pache mokalo, onyalo timo nang'o? Awa wacho ni mano is very normal. In fact, ng'ama yang ka onge gi paro mag sex, mano is abnormal. Problem. So en normal. En very normal. Gima duong' en ni ka paro go bire wi,
awawacho ni ka in gi mentor uwuo kod mentor onyisi kaka no handle gi. Inyalo mako nas kanyo matina ka usimu. Hello Iska, Penj Rispa, Penj Laktar. Rispa olal na prof. Okay. Wadhi nyime. Yeah, so nikeche gigo biro e yo mopogore opogore. Nitie seche moko ma in gi feelings tiparo ni ng'ato mihero ok oheri. Tiyudo ka ng'ato dhi e depression ni an ahero ng'ato to ng'ato ok ohera. Ka in gi ng'ama inyalo wuoyo go mong'eyo how to handle. Akaw sim Rispa. Yeah. Rispa, Penj Laktar. Rispa, wakony sa Penj Laktar. Hello. Machiegni. Apenjo ni ani. Dhi nyime. An gi nyathi ma ja 6 years. Iyudo kobet kendi tutugo gi duong' ne kende nyathi ma wuoyi. Asechwade, asewuoyo kode, even ok dog. Koro apenjo nanyalo timo nang'o mondo mi ayud kaka wuoyo kode owe timre kamano. Prof winje, en gi nyathi ma jagni 6, en nyathi ma wuoyi, thothne utugo gi duong' ni to setemo chwade mondo mi owe to tame weyo. Kiko chwade. Mano is mistake number 1. Ochwade nang'o. So I hope ni nyathino ok watch gik ma miyo ochako timore kamano. Nikech seche moko neno gi kuom ng'ama duong', seche moko gik ma ji watch e TV nyalo miyo nyathi chako behave kamano. Chwat ok kony. Wuoyo kode, nyise how important gino en ma ok onego tuggo. En very important ma ok onego mule seche te, ok onego mule mbele ji. Mano is the way to go. To kiwuoyo kode mos repeatedly with time, obiro understand. Kichwade, ng'eni nyithindo be nyalo bedo gi rebellion. Onyalo rebel. Makoro the more michwade, the more motimo to get attention from you. Nikech nyathi kong'eyo ni mae mamiyoga ibedoga attention, then obiro time. Especially because nitie parents modich. Koro maybe in busy ignore nyithindi. Koro gimotimo mondo omiyi attention, ong'e gima kotimo gato, nyakirangi kendi wuo kode. Then otimo kendo. So it's hard to manage, but it can be managed. So number 1, avoid exposing nyathi sexual situations ma are above their age. Whether a bedroom or giminene TV or a simu, avoid exposing nyathi a gik mar above their age. Secondly, kotime, don't beat. Wuo kode. Kendo let it not be the point of attention. Ng'eny nyithindo nitie matamore chiemo. Gitamore nang'o nikech that is the only way ma parent will pay attention. Mondo force ogage, then at least there's attention. Nitie ma ok dwa dhi e school. Ka ging'e ni mano will give attention, then they do it. Koro mato discover ni if I touch my private part, it gives the parent attention. Have attention on me. Koro time repeatedly. Koneno ka idwa wil kode to time mondo kaw attention ni. Yeah. Ahero point mikelo prof ni ong'iyane alworane. Nyathini neno gigi kanye, nyathini winjo gigi kanye, dobede TV, dobede kod jok ma samoro dongo mantiere e ot momiyo otimo gimotimo. Koro nyaka ong'iyane to debe ni ang'o matimore e ode, kata ka intiere kata ka onge. Akaw penjo machielo. Penjo machielo wacho kacha ni poni watiere kama no wacho kacha ni kapache opong'o weche mag sex en ang'o monego be notimo kanye mane pod wantiere prof watie kamano ka pugwa. Yes. So our wacho ni mano is very normal. Ka in teenager, in between higni 10 gi kadhi mbele kama 20s and so on, to paro mag sex go ok bi e wiyi, then you have a problem. Nikech gima wa expect ni idhi bedo gi parogo. Kendi idhi bedo ga very strong feeling ni dwa bedo gi sex, idwa timo sex. So mano is very normal. So the first thing is to know ni feelings go, that push, and very normal. The second thing en bedo gi mentor.
manyalo nyisi ni kifeel kamano, those strong feelings, i-handle gi nade. And wawacho ni nitie different situations. Seche moko kifeel ni dwa have sex gi ng'ato, to ng'ano is not even bothered. Okia kata ni dwa have sex kode. So it gives you problems. Ichako feel ni you are rejected. You feel frustrated. Yeah. So ka in gi ng'ama iwuoyo gago, to biro nyisi how they have handled situations go. To ka ionge gi ng'ama inyalo trust, that is where professionals kawan bede. Nitie professionals magin trained e wechego. Minyalo wuoyo go. And it is very important, especially joma feel ni parent ok miye attention. Nitie age moro ma koro secondary school ka university, you get a professional to discuss with. Nenore ni wach mar feelings ni prof omako nyiri to omako yawuoyi. Antiere kod penjo machielo mowuok kuom Karo, ere kaka onyalo control feelings. David bende kawuok Luala, ere kaka nyalo handle feelings. James bende kantiere Rarieda, parents kani busy, ere kaka ng'ama onge feelings nikech raping to itimo nang'o. So sexual violence mwaluongo ni rape no, gi dholuo waluonge ni bambo ng'ato. En gima very common. To nikeche ng'eny jonyuol ok dwa kata wuoyo about sex. Nitie nyithindo mang'eny mose face problem no, se bambgi to ok ginyis kata parents gi. To kelo problems ma biro affect nyithindo gi forever in their lives. So kawan open, they may open up and say, but protecting nyithindo and very important. Nisogi situations ma ng'ato nyalo bedo gi risk mar rape no. Avoiding situations go. Ing'e these people are so innocent. Ng'ato en innocent. Joma young. Gin so innocent. Ma inyalo wuonde kata ni bi kaw gimore oda. To gin ji ariyo. To gin related. To odno onge ng'ato. To gigo ok bi e wiye. Pachi ok par mago. So kuwa puonjo gi wanyiso gi situations ma ng'ato can take advantage of you. Avoiding those situations konyoga. But at the same time, wawuoyo gi yawuoyi gi be to behave. Nikeche the perpetrator, ng'ama timo gini mostly en ga ng'ama dichuo. It could be their age mates. Kata it could be older. Or it could even be younger. So gin be yawuoyi be nyaka puonj ni rape is illegal. Prof, Twak nigi penjo mang'eny. Tiere gik mang'eny ma bende pok wamule twagni. Kata kamano kang'eni wanyalo timo nang'o nikech sana mar bede studio bende orumo. In madwa nyisa gimi dwa ni watim. December karach gi wechego. January, February ka. Nyithindo man gi infection gi ich ma ok dwar regang'o ng'eny malich. Maybe we could need another session. Kiyena. Akwayo ni mondo biduogi watiek twagni mondo mika wadonjo e diere gi December wabedi nyithindo mabodok e school January kiyena. Erokamano nya prof. Kapo ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Ya ofisa nitie Nairobi ka. Anan Vice Chancellor Amref University. Lakini poda achiedho jotuo be Fortis Nairobi ka. Ginyalo book appointment tu to wanenore. Book appointment kwa luo yo mane? Ginyalo go simu. Number N 0746 028 088. Yeah. Erokamano nya prof. Aduoko erokamano makende. Erokamano. Nyakwara Mogejwang konya duoko erokamano makende ne Professor Osur mabende wagogo mbaka e weche mag twak gi nyithindo e weche mag timo hera. Oyie kendo singo ni obro duogo mondo watiek twagni mondo mikachopo January February to nyithindo dok e school kaka owinjore. Wageng'o weche mag gamo kute mag ayaki, wageng'o weche mag keny mohiu kod gik makamago mondo ngimagi obed maber. Ne jogo mochung' ne taya ler kachiel kod dole studio ka erokamano makende. Ne director na Lindsay kachiel kod producer na Perpetual Koth Nyameja erokamano mang'eny. Ne in janyuol mane neno chenro ni ageno ni ka opuonj. Ne in japuonjre mane luo chenro ni ng'eni ngimani makiny chako mana sani kaka iritori, kaka ibet kod kaka iwinjo jonyuol kata twak mawuok e Ramogi TV e chenro mar Penj Laktar. Nyaka kendo odiechieng' machielo kabukelo ni chenro ni ani iluonga ni Ruth Otieno. Oriti uru masane.
Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno ka gi pesa mo matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. On November the 15th, we will have the Grand Convergence, a massive gathering of citizens, supporters, and leaders from every corner of Kenya. This is more than an anniversary. It is a historic convergence to honor the architect of our nation's democratic journey, ODM at 20, honoring the legacy of Baba Raila Amolo Odinga. Tukutane Mombasa. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456, ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 63 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo